Jodongo mawuok e kaunti ma Siaya okwayo gai mar ODM Oburu Oginga gi gavana ma Siaya James Orengo mondo obed gi twak e kindgi mar kweyo liet mar siasa motelo ne romo mar galamoro mar duond burano mar ODM mochan dwe manyien. Jaduong' Radier ma en achiel kuom jodongogo okwayo jotelo ariyogo mondo oriwre kendo miyo olos pogruok mantiere e kindgi. Kotamogi to jodongo biro konyogi e chopo winjruok. Maer ne en kansila Peter Ombe bende okwayo gavana Orengo mondo oriwre gi joduond bura mar ODM komedo kwaye mondo mi oduogi olos kod jogene kendo okonegi gino modwaro. Katungni betie ODM to the senior most people ma ok senior na Siaya kende to senior Kenya mangima ma en senator Oburu gi gavana Orengo kuoth kaachiel. To katungni ni okelo pogruok e Kenya tibiro wach ni josiaya moketho Kenya. Koro dwaher ng'eyo ni to ang'o ma omiyo jariyo gi ok nyal tiyo. Gimoro kantie to wuoyi maber wodogu bet piny e dala to waneno kaka waloso gini. Yieuru umi Radier thuolo. Umi appointment wabi pimnwa mondo wabo duok ni josiaya wach ni gima chando Agire en ma. Nekech uno kuwach okipim na ng'o ma midwa ni mondo watim. Kik ukud wiwa. Lo beduru kelulu obed kanyachiel. Josiaya obed kanyachiel. To gima thago uno ma wan ok wane to un ema uneno. Kama entieno, kama ung'eyeno, beduru piny mondo ulose. To kotamou wan jodongo wabiro konyou. Ibedie piny gi delegates mag party. Ibedie piny gi youths ma Siaya kaka gavana margi mondo nyiswa ni en ber mane ma idwaro malo kucha ma wan samoro ok wang'eyo. To dwaher kwa bedo gi kwe nikech kata jatelo malo ma president marwa bed mana kong'eyo ni ka wan gi kwe te be en gi kwe to kwa pogore to gik moko biro pogore kata gik ma wan go mabeyo gi ok wabe yudo.